Nyakoro mo jwang machiegni nono magazet chako sana ka gitulo matina nyama rango kana ng'o mo antie gazet do chini makawuoni beda ne kod ng'eyo ni to ka opange yo machal nade nyika Cleophas Oloch jakisimo kanya kwar mokyo nyaka sangwa chaka kod weche mantiere gazet mabende nitiere kaka e iteni mokwongo gazet mara Daily Nation mano kama sigana ni nitiere kachiel ka warange ni ento en weche mage mantiere ka mokwongo iwacho ka ni gik moko uchung nade wacho ni ero things fall apart kanti gik moko ma polono osekelo wich bar mapek ahinya ne sirkal kata ne jopiny pinyo mathoth mantie ni gigi ukti nang'o sani en ang'o matiyo kama intie aya sani nyakoro mo jwang igni ariyo kende mano e telo mara William Ruto nitiere weche mopogore opogore ma koro kela chier nade e counties mane wacho ni nok mar omenda ma jogi luongo ka ni county cash crisis mabende koro sani wacho ni en mane madhi bedo kar ka treasury kata migawo mar omenda bende osewacho ni oyo onge omenda ka madhi bedo ka kawo midu mae chal mar wach kama nitiere kiwacho ni governors bende obwogo mar ng'anyo en ang'o madhi bedo katimore kaponi gi ng'anyo ndalo 30 to nyaka gibuog ng'anyo e koka mi magidwaro pinyo maduong' mantiere kar ka sigana ne omi peke ite mar 4 na 5 kod mano mar 6 machielo nitiere chudo mago mag jopuonj mbalariany mabende nitie kar ka nie ng'anyo mano nyaka sani ma wacho ni nitiere weche mabende osebedo ka thago sekta mar somo tainye somo mbalariany koting'o weche gi mag chwalo omenda bende ne jopuonjre kata new funding model machielo bende nyakoro mo jwang' gin weche go mag thieth mabende wacho ni ok ti kata ok kony oganda kama gintiere sani kwarango gi achiel kachiel mane ite mokwongo kamachielo wadano waridre piny kendo warang'ane gik momi pek gazet mara Daily Nation kae e ite mokwongo ni mano kama wantie kae gi sigana mantiere nus kae koro nus mar ariyo ni kae mantie sigeni ariyo sigana momi pek kar kanyo diere en sigana ma odiochieng' manyoro William Ruto loso kod jotend migepe kaachiel koda ka jogoro mongirore migawo kakoro iwacho ni Ruto reads the Riot Act to his ministers and PSS. Jatend piny Kenya osiemo jotend migepege kaachiel koda ka jogoro mongirore mano e kinde nyasi mar keto kogno e ogirimiti mar tich. Mano timo odiochieng' manyoro State House Nairobi. Mano mantie kar kanyo koro mag jwang' okono gi kanyo ni onge ng'ama nyap mabobede e sirkal ni jubeda beda matek te wacho ni ka ngumu mano kama entiere bata kacha nitie midhiero mokwako mbalariany ma Moi mabende ang' abed kod twak awarango achiel kachiel kod wenda madhi bedo ka nitiere kar kae mano mbalariany ma Moi mabende nyaka sani kala chier nade nitie nonro ma itimo e wi lal mar omenda maromo bilion 2.2 mabende koro timo nonro makamano kod EACC e kinde ma nyithi sikul bende pod onge sikul kuom thuolo malach sani penjo sichok kayo machien gidhi time koso oyo mana jok moikore ne penjo mabiro timo penj wacho kar kanyo ni ero mano Moi University inside multi-million shilling deals that anti-graft agency is investigating mano mantiere kar kanyo irange ni kanyo to nochale yo machana odiochieng' ma kawuono igeno ni vice chancellor mano Isaac Kosgei professor dhi bedo kanyo kachope e nyim EACC odiochieng' ni ma kawuono odiochieng' manyoro jatelo mochung' ne weche mag nyiepo kata procurement Wilson Bet kod nyawadgi mochung' ne weche mag dongruoge mag mbalariany mano Moses Kipkulei ne ochopo e nyim mano e nyim EACC bade ma Eldoret kama oting'o nyaka jotelo mamoko moting'o chief accountant mano Egla Samoei mabende ne ochopo kar kan jotelo adek duto mag sikul kata mbalariany ma Moi ochopo marange kacha ite mar 8 nyakoro mo jwang' kisome kendo dhiro thuolo marange kae manitiere sigana mara Gachagua kod jogi iwacho ni en ang'o miyo gin gi ok gi wuok oko ahinya mano mara rakore kod jalup jatend piny Kenya mano Kithure Kindiki iwacho ni why Gachagua allies are avoiding all out war against Kindiki giwacho ni kata kodoko ni ok wayie gi chenro manotimore mar thicho Gachagua oko to ma ek chung' marwa iwacho ni ok giwuok oko apiaya ni wan koro wuok oko mano mar goyo Kindiki lweny mano kama gintiere kar kacha mano mondo mi
gineni gisudo e yo makare kaka oganda achiel. Mano weche mantiere kar kanyo madhi bedo kata kawaluoni achiel kachiel. Nitiere oganda mamoko bende mantiere kar ka. Ite mar ariyo adhi yudo thuolo mar mondo mi akoni ni gin weche mage mantiere kar kae. Iwacho ni sectors mopogore opogore bende sani ywak, mano mana kaka nosekoni kanyo kaka omiye pek odiochieng'ni ma kawuono. Nitiere kamachielo kae ma bende iwacho ni forget flights SGR ma koro ji dhi tiyo ka ji ochomo Mombasa, ma omi pek Nyakura Mogejwang' e ite ma iye kar ka, e ite mar abiriyo. Mano iwacho ni forget flights, it is SGR for legislators going to Mombasa for games. Tuke mago mag East Africa ibago Mombasa, kama Moses Wetangula bende koro osechiwo siem ne jod bura kama gidhi bedo ka giyiedho, gidhi bedo mana ka gitiyo gang'o, gidhi bedo ka gitiyo mana gi SGR, mano ka gintiere kar kanyo mondo mi girang ni gibiro e yo machal nade. Nitiere weche mamoko bende ma jod bura olose kar kanyo. Wanya yudo iteno mar abiriyo, mano kama gintiere. Iwacho ni tough sanctions wayudgi ane kar kae. Iwacho ni gin gik mage maponono koro ilieko. Ka dipo ni ja od bura oluongi e od bura to kidhi, iwacho ni senators bende ma ochung' ne weche gi duto wacho ni ka en luong ma iluongi mondo mi odadhogi kata penji penjo en mar gino madhi konyo kata jopiny ng'eyo kama gigi duto dhi bedo kata ka chome. Iwacho ni jood bura osebedo ka luongo ga, onyo bedo gavana, jatend migao, kata jood bura mamoko, kata jotelo e bede migepe moko mag sirkal to gichopi. Nitiere paro mar chik ma bende koro nitiere e od bura, mano mar neno kanyo ni nitiere fine midhi bed ka imiyi, mano mantiere kind 500,000 nyaka 2,000,000 migoyi kacha ka dipo ni oluongi to kichopo, mana mondo mi bende owinji, mano kantiere kar kacha. Kendo mano dhi bedo kacha ka iluwe e yo makare kod sirkal kata bede migepe mamoko mochung' ne choko gope. Miwacho ni death summary, mano mantiere kar kacha, iwacho ni bedo kanyo gi thuolo machal nade kaka chenro onego bed ni obi. Paro ni en mochwal kod Senator ma Vihiga Godfrey Osotsi, ma bende wacho kar kani onego bed ni ichiwo ler mathoth ni intiere kanye ka oluongi kata kama intiere, ka poni ok inyal chopo mondo mi orangi. Wacho ni ibro dwarore mar mondo mi inyis ler mathoth kama intie, gimomiyo kichopo, kadipo ni kichopo, mano onego bed ni ichiwo ler ndalo 14 motelo ne chenro makamano. Mano mantiere kar kacha, ka maximum fine en 2,000,000. Penjo maduong' mantie kae ni mae biro konyo koso biro ketogi kama chal nade. Mago weche mamoko ma pontiere kar kae. Ang'e ni ang' wayudo thuolo mano mar rango gazeti kinde mabiro kar kae, kaachiel koda kama moko. Nitiere ite mar 12. Ite mar 12 Nyakura Mogejwang' kae mantiere sigana madani mondo mi wamul. Iwacho ni ero poor states want money with no strings attached. Mane e kama jatelo kata jotelo mowuok Afrika mochopo e romo mano mar COP29 koro dwaro mondo mi omenda gi ochopi kendo mi pinje gi kaka dwaro, kendo ketnegi obadho mora mora kata gima nyalo chungo gi kata nyalo tamo gi. Mano ka gintiere kar ka chenro madhi nyime e piny mar Azerbaijan e boma ma Baku, ma bende igeno kata ni gik mathoth bedo kata ka ilosi. Wacho ni COP29 en COP kata romo mano marango omenda ma inyalo yudi kaluwore kod lokruok mar kor lwasi kata racho kor lwasi. Nyakura Mogejwang' mana mondo mi wapar odiochieng' manyoro ne en International Men's Day. Jogo mano koyudo thuolo mar bedo e nyasi machalo kamano gidhi bedo kanyo ka irange nade, mano kama gintiere. Mae sigana mantie kar kanyo Nyakura Mogejwang', ma en jatend migao mochung' ne weche mag alwora kaachiel koda ka lokruok mar kor lwasi, futo mar kor lwasi kod mwandu mopogore opogore mayudore. Iwacho natural resources, mano ma pinyno mar Gambia oloso kanyo e romono mano madhi nyime Baku, Azerbaijan, ma bende okelo kanyakla pinje mopogore opogore. Ka bende Nyakura Mogejwang' mane wach mantie kama medo luoni, wacho ni en weche go mag finance kata yudo omenda kaluwore kod romo
madhi nyime ni dhi bedo kacha ka yude yo machal nade. Odhi ni ite mar 15 kanyo mantie sigana machielo mabende otenore kod chal mar wach kanyo madhi tieke godo kaeto ang'warange ni NHIF wila N gi S osekelo tabu nikech koro en chif oruombore piny nitiere en chama ni gigolo gidaketo eni kumoro gimoke wiye kona gimineno karka iwacho ni obedo mapek ahinya golo N ni mondo replace gi S mondo obed kata chif mane wach mantiere kar kanyo achiel kachiel mano ka wamedo luogi mano ka montiere kar kanyo koro moge jwang inya nene yo machalade ngasni chalni en ng'ama nigi tipo mar jatend piny Kenya otamo loso to gik moko liero te gik moko beda aoyaye koro moge jwang weche thoth ahinya mokiro ni kar kanyo kata kamano nyoro Kenya wuok amodhi nono gi tim mar Namibia kendo koro onge kama gidhiye nitiere outbreak machielo mabende ne Rwanda oyudo mana mondo mi akoni kani jogi ma qualify gi ginto gin jok mage asom ne soma mana mapiyo gazet mar The Standard ondike chien kanyo mogik iwacho ni kata kane Tanzania bende ne oyudo loch margi gol 1-0 kendo koro gimbe gidonjo Nations Cup mano kama gibedo kar kacha mano ka giyude kanya achiel Rwanda bende oyudo buok margi mano kama koro ok gidhiru thuolo mar sudo mano kata ka gintiere kar kanyo ka gintiere tuke ma kama gidhi baga Morocco ne koro moge jwang kendo nyaka sani timbe ma osechopo e tielogi mago mag donjo e tuke ma kamagi ineno kanyo tebo ite mokwongo kata kar kae kako ondikero mano kama gintiere tuke gi obago odiochieng' manyoro e pinyno mar Afrika ma milambo wacho ni rem ma ok watugo tuke gi pachoka osekelo midhiero not playing at home cost a slot mano kama gintiere mano captain machon mar Harambee Stars oloso jogo mo qualify group A en Comoros kod Tunisia ma jok mo qualify ne AFCON 2025 ka group B Morocco mago host agitieko kanyo namba 1 ginoge tugo moro amora mane giwito ne giyudo loch te mano kama gintiere mano points magi mane giyudo te 18 kendo gi qualify Gabon tiere kar kanyo Egypt qualify Nigeria kod Benin qualify kaka machielo Algeria kod Equatorial Guinea bende qualify group F Angola kod Sudan ne qualify ka group G Zambia kod Ivory Coast bende qualify tuke makamago mag AFCON DR Congo qualify kachelo kod ka Tanzania ka Mali kod Mali group I qualify ka Cameroon Zimbabwe qualify Kenya otieko namba 3 group makamano ka Namibia otieko namba 4 group K South Africa qualify kod Uganda Congo kod South Sudan otieko thuolo mar 3 kod 4 kaka gilure Senegal kod Burkina Faso qualify group L ka Burundi kod Malawi otieko namba 3 kod mano mar 4 kora moge jwang' makelo e giko aduoga kod twak mano mar rupiny ka warango chal rang'iny mag somo antiere kae kod wenda ariyo Dr. Agnes Salome Awuor japuonj e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology kachal koda ka Peter Osumba ma en jatelo e weche mag somo mano mano e mbalariany no mano ma Zitek University wantiere kode ka en registrar ma bende wadhi bedo godo kaachiel rang'iny mag somo gi to gichal ganade mano kama dhi bedo kar ka kik dhi mabor aduogo bang' yo masani